Machiegni nyakwar Mugajwang' wantie gi jaloko Wilson Ochuka, nyinga Lydia Okeyo. Wachako kod mago mag somo kama chenro mar oro kwayo mar loko skunde ne jopuonjre manyo otimo KJSEA to ok mor kod kuonde moluonggie biro chakore tich ariyo juma manyien. E ote mar jagoro maduong' e migawo mar somo Julius Bitok ne ute fwambo piem mamalo kod thuolo matin e skunde mabecho noomonogi chiwo ne nyathi ka nyathi skul manodwaro. Simfros Okinda chako chenro mar Atileo machal kod ma. Ndalo ariyo tok golo duoko mar skunde mag sinia ma jopuonjre oluonge, migawo mar somo chiwo ler ewi kaka jonyuol kod jopuonjre ma ok mor nyalo oro kwayo mar loko skunde moluonge jopuonjre. Kaluwore kod jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok, chenro mar oro kwayo mar loko kama oluonge nyathi biro chakore ayanga juma manyien chieng' tich ariyo kendo biro kawo ndalo 7. E wi mano, kwayo ma kamano ichiwo koluwo tend skunde kama nyathino some. Migawo mar somo lero ni loko skunde ibiro tim kitiyo kod lony mar mbui mabiro rango kaka japuonjre notimo e pathways mopogore kod thuolo mantiere e skunde. Kae thuoloni bende, nyiri kata yawuoyi ma nyoket e skul ma ok owinjore kod chal margi mar kit chuech ibiro loki. Achiel kuom wich bar maduong' ma jonyuol pod ok winji en kaka noyier skunde ma nyithindegi dhi some. Bitok olero ni chenrono notim e yor mbui ka gima duong' ne en dwaro mar nyathi, kaka otim e penj kod thuolo mantiere e skunde. Bitok olero ni kata obedo ni thoth jopuonjre oyudo skunde ma gihero, matin ma ok mor en nikech piem ma ne ni malo ka skunde mabecho ne ni kod thuolo matin. Oseyo bende tudruok ma ok ber e kind jonyuol kod jopuonj kod pogruok e kind pathways ma jopuonjre noyiero gi duoko man giyudo e penj e kind dwaro mamoko. Moko kuom jonyuol kata kamano oseyo chenro mar tiyo gi mbui e keto jopuonjre e skunde ka giwacho ni jopuonjre moko notimo maber kata kamano odirgi e skunde ma ok owinjore kodgi. Migawo mar somo koro kwayo horuok kuom jonyuol gi jopuonjre kaluwore ni ma en okang' mokwongo ma migawono ochako okang' manyien e lai mar CBE kendo chochni matindo tindo nyaka bedie. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jaod bura ma Ndhiwa Martin